Mano bende nyakwar Ramogi mana ka ma daktari bende oweye kar kanyo kido thuolo wacho ni paro mathoth pod nitiere mano mar iwacho ni loko iwacho ni airport en kama ji te donje to We keto wuoke ni to paro pod stadium kacha nitiere, diere gino kacha ne mopogore wasetieko opogore omera. kama gintiere kanyo Kisumu International Stadium iwacho ni bende olok nyinge koso kete kama chal nade ma welo madonjo to wuok nyaka yud thuolo mar nene en paro ma kodonjo to pod idhi siro donge daktari pod aniri Wechego an kang'iyo ok owinjo bed ni waloko aloka gigi. But ng'i maber ni to ng'ama walokone ng'ama waloko nyingni ere kaka wadwaro kete mondo mi wapare nyaka chieng' ma kata jok ma koro nyalo bet ni ne onge kaka iwinjo Meshak wacho ni en nok oneno gik mane Jirongo otimo Ma 92 go mana 92 go to mano biro kelo historia maber ma ing'e ni sani bende technology ber ka kabisa sani ki idhi kata mana AI miti type ni what are Kenyans saying about the renaming of Talanta Stadium kirwako mano sani ibiro yudo ka already AI nigi duoko no. Kendo an aserwako gino moseduoko nyaka kaka gino nosetimo notimo manyiso ni nyithindo mabiro bang'e nolokre to Kisumu ok owinjo walok gigo te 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 wang'e mana jok ma otegno tegno mosekonyowa. Erokamano nyakwar Ramogi kendo sani wadwa.